Jatend piny Kenya William Ruto nopuoyo kenge ma piny Kenya osegoyo yor dongruok konyiso oganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok nikech piny owacho nitiere lai makare mar bero uchumi mathurka kendo neno ni lokruok obedo e kinde mabiro. Ruto ne owuoyo e nyasi mar 60 mar Jamhuri manobagi Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi kama nosingo kedo gi mibadhi e pacho kaendi kaka yor neno ni usuru masani oganda jo Kenya chulo ok otigo do marach. Lidi Okeyo miyo ler. Sa adek okinyi, jatend piny Kenya William Ruto nomole kar bagoro ma Uhuru Gardens e kaunti ma Nairobi e nyasi mar Jamhuri mayango higni 60 nyaka ne piny Kenya yud loch koya e lwet jowagunda. Nyasi ni bire kinde ma oganda jo Kenya ywago pek mar ngima. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni piny Kenya osegondam weche mag demokrasia, kata kamano ogoyo bade piny ni ochumi mapacho kata pod yulo. To kata kamano gitemo duto maginyalo mar bero ngima oganda jo Kenya. Inflation is now 6.8% down from a high of 9.2 a year ago. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya the 29th fastest growing economy in the world, according to the World Bank. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. Kinde ma oganda jo Kenya ywago medruok mar osuru mijuoge pacho ka, jatend piny owacho ni makende e yo ma oganda jo Kenya nyalo chiwore go mar siro piny owacho bero uchumi mathurka ka bende osingo kedo gi mibadhi kaka yor neno ni omenda go otigodo e yo makare. Though painful, the sacrifices we have made, which would not only make our freedom fighters proud, are also absolutely necessary at time as this. We have witnessed a significant rise in total revenues collected. Besides enhancing revenue collection, digitization has eliminated revenue leakage through corruption and theft. And for this reason, I direct that all agencies observe the December 31st deadline to finalize the migration to e-citizen platform. Jatend piny oporo nyamrerwa ma osebedo ka chiwo thieth e kor gwenge kopo piny owacho mag counties ma osechulo bath omenda mane gikete winjruok gi piny owacho ka koro singo ni piny owacho mamalo biro chulo nyamrerwa go e giko dwe mar 12. I commend counties who have already paid community health promoters their stipends and commit that the national government will pay our portion beginning the end of this month. Ruto jiwo rawere mondo mi oti kod lony manyasani mag mbui e loso mwandu ka bende opuojo Kenya matie pinje maoko kuom bedo siro motegno moteno ochumi mathurka e kosingo medo tero oganda jo Kenya mondo mi oti e pinje maoko. I mean, just yesterday, Meta committed to helping creators in Kenya earn money for crafting original content. Following a pilot program with eligible creators in the country, Meta will be expanding monetization opportunities and allowing more creators to earn a living doing what they love. Millions of Kenyans already working abroad have been great ambassadors for our country and have made huge contributions through their remittances to the development of Kenya. Geno mano oganda jo Kenya ntiere godo maduoko nengo ngima piny ogore Luanda ka jatend piny Kenya William Ruto omedo sundo oganda jo Kenya mondo med bedo kod horuok e kinde motemo duto manyalo mar duoko piny nengo mar ngima. Kata kamano singo beno miyo oganda jo Kenya odiochieng' ma kawuono nyasi mar Jamhuri mar 60 jo Kenya ntiere kod geno ni obiro chopo singo go kare. Lidi Okeyo, Ramogi TV, Uhuru Gardens, Nairobi. Jatend piny William Ruto lando ni chakre